adwa na wach moro ma mondo ayaw go it jopiny. Ushuru ikelo go dongruok, to siasa ikelo go government appointments. Emomiyo wacho ni party moloyo ema loso sirkal, to dongruok titero kamoro amora. Kendo an gadieri ni kama bede ni dongruok mosedhi maber gi Kisumu gi Siaya olomo dhi ewi got. Appointment emimiyo joma noloso sirkal, joma noloyo kaka itimo. Ushuru to dhine ji te nikech ji te chulo, dongruok to dhine ji te nikech ji te chulo ushuru. Kao kamano to pise ma joluo mako gi emipenjo ni to gi ndak gi soy joluo mamoko. So to king'ene sirkal bende nitie limit mindike ji. Dong nitie limit mindike ji. Dang idonj office to yudo ka kombe te opong' tindiko ji. Ok indiko ma kama nitie thuolo. Mar ariyo, an gadieri ni gima ginyalo timo no maber moloyo kopogore gi ndiko ji en kelo dongruok. Ndiko ji be ber ka thuolo wuok. Ok inyal ndika sani be SRC ger marach mokiwuga wuga ni ndiko ji. I don't know